adek kowuok e trilion ang'wen gidire mane gidwani mondo nowinjo bed ni tiyo godo kaka budget ondus wiye nodwok piny kaluwore kod jatend migawo mar weche omenda John Mbadi koni ma timore ahinya e piny owacho mamalo e chenro mag tayo piny owacho mamalo ma oting'o weche mag wuoth gi weche mamoko ma riembo sirikal mamalo anyalo kwano ne gin ting'o weche mag wuoth weche mag tije miluongo ni operational costs kachiel kod weche mamoko ma ok ochuno ahinya e riembo ere kaka ma dhi timore nikech ka wang'iyo sani wachaka gi kuom ranyisi piny owacho mamalo nitiere kod migepe mathoth migepe gi ondiko ji mathoth jatend piny owuon kata apisi mare en kod ji ma bende konye tich e migepe go nitiere jomoko ma bende konyo jotend migepe kachiel kod joma moko tich to kopone kuom ranyisi odwok piny weche manyalo konyo e riembo sirikal mamalo tayo tije gi miluongo ni operational costs ma nyiso nang'o gi dho ng'ama gi dhok mayot ma ng'ama ni dala nyalo winjo. Gino wacho ni en tweyo kanda anyalo kete kamano tiende ni kane idak e odi kaka idak pacho tuko ni oyo piny tek ne wang'iyo wamadho chai gokinyi kwa pinyoru kochopo saa 7 wachamo lunch chai moro wamadho saa 10 kado koko wang'ondo wayako kuon gotieno koro wang'ad chai oko chak saa 10 wang'ado oko yes koro tiende kisemadho chai okinyi to en ma 7 cha ichamo saa koro ma operational cost dok piny tiende kane nitiere omenda manitiyogo iwuok Kisumo ibiro Nairobi e yor tich kamoro nitie seminar koro seminar ne duoko piny kanitiere wuodhe madhi machalo madhi oko koriko ni mana kochung'a na ahinya kano nego dhi e seminar e piny moro ma oko kata town moro machielo tiwacho ni donge inyalo tiyo gi lony manyasani to ibed gi bura ni kata gimlo ni Zoom koro ugaga bura e koro lwasi ka to koro pesa maditiyo go dhi dho ndege cha koro ok tigo mano bende ng'ado mana garama mage gik mage wacho ni onego tim e yor budget ma national government kendo gidhi ng'ado go budget kono kendo gima gichagi wacho en ni pesa mane gilieko ni sirikal ne nyalo yudo ne en trilion 3 kol lure gusuru yes koro duoke piny mano choko mar sirikal yes ne ging'awe malo koro duoke piny nikech onge ushuru mimedo koro gidwa kete malo ahinya mang kang otamore ayuda to koro chuno ni sirikal dhi e hola mondo mi opongo fuok madibedi ka sirikal ok nyal yudo pesa mane gi lieko ne ginyalo yudo ahinya kaka chien higa ma koro dhi karumo ni yuto mar sirikal revenue osedok piny kendo mano nyiso ni ka ok watang' to wanyalo bedo gi lwase ma ok ni kare mbele kacha so sama itimo lokruogegi nyaka waneni to ere kaka wanyalo miyo waol moe uchumi marwa mondo mi uchumi otingre malo mano nyiso ni nitiere achiel 2 3 ma sirikal nyaka tim mondo mi ekonomi kadongo to in kipenja ni bati to ang'o momiyo ji wacho ni uchumi odongo tano kane pesa kaka japiny magi koro lwasi monego sirikal ong'e ni ang'o momiyo uchumi dongo atamalo 5 to nyango gotieno to onge pesa ofuku gimomiyo gionge pesa ofuku en dongruok mar uchumi cha kiyare maduong' tiyudo ka en e lwet ji 2 3 4 kamoro ka in japur mar kahawa bech kahawa no dhi malo sani gichulo 145 so inyalo yudo ni japur mar kahawa ndo winjo maber to kamoro in ipuro oduma e gweng' kacha bech oduma ok dhi malo bech gik mitiyogo kiloso kipuro oduma ni kamoro dhi malo matin mano nyalo miyi pek in ok iwinj ber ka in wuon bank ineno ka bank oloso pesa mang'eny wege bank omor gin gi kawo pesa gi gimiyo sirikal omiyo gi interest mamalo gin gi mor to in onyango gotieno ere kaka ikonyori kidhi e duka ing'iewo mkate nitie ushuru ni kochopo e lwet sirikal thothne 1.2 trillion sirikal tiyogo e chulo joma olo pesa kuomgi koro ng'ama ol pesa kuome to winjo maber to in mochok pesa iri kaeni kendo ushuru bet oting'ore malo koro ionge pesa midongo minyalo yalo go handi sama uchumi chalo kamano jogo ma bende jo ohala
chako manyo yore magi badhorego mondo kigi chul ushuru. Mondo mi lor fuok ma ji badhorego gi. Ket ushuru moro ma ng'ato ok ne ni pek ahinya. Ket lwasi makare ma ng'ato ok ne ni tere kaka idwa choko osuru ira, to kisechoko osuru to ka ng'ang' go wang'a e TV ka, taneno kilando ni mibadhi ng'ato lal gi pesa machal kama. Sama ineno ka piny ni michulo osuru jomoko kwalo pesa, iwinjo ka e chunyi wuon ok iwinj ka kore dwa golo ushuru. Mage gik ma sirkal nyaka neno duoko piny, tene ni nyaka ket mwandu mang'eny e kedo gi mibadhi. Nyaka ket mwandu mang'eny e neno ni chenro mar ng'iewo mwandu sirkal, kaka kidhi e National Treasury kacha nitiere system mikelo manyien mar procurement, iluongo ni e-procurement. Tieni gimoro amora ming'iewo sirkal inyalo nene e kor yamo ka, mondo ung'e ni ng'ane ong'iewo gini to ong'iewe gi pesa di. Sama ng'itimo mano, kane sirkal higa achiel tiyo gi kata bilion 500 e yor ng'iewo gik moko, dhi miyo sirkal koro tiyo gi bilion 300 kata 200 e ng'iewo the same thing. Tiende ni ing'ado mibadhi oko nikech ikelo chenro makare mageng'o mibadhi. So mage reforms ma wacho ni administrative reforms, moko dhi bedo KRA, moko dhi tim gi National Treasury, kech kaka e-procurement gine magitimo. Nitiere gimoro miluongo ni accrual accounting. Mondo mi itim report makare kaka itiyo gi omenda mar sirkal. Ere kaka dwa bed gi chenro ma king'iewo kalam tinyal nene kaka ing'iewe. King'iewo mtoka inyal nene kaka ing'iewe kendo kaka iketo rekod mar mtoka. To wasebedo kwa tiyo gi chenro miluongo ni cash basis. Kaka ng'iewo kalam kata tissue paper e sirkal e kaka ng'iewo mtoka. En gima leta ahinya. Ni mtoka kaka ing'iewe tidhi kone a pesa makama ong'iewo mtoka mani loro. Koro ng'e ni mtokni nong'iewo kata di kata manong'iewo chon. Iloso mana list mage mtokni maparo ni an go, to ok obed achiel kuom report moriere ming'iyo ni kone odonjango, kone odonjango. Mane momiyo sirkal nokelo gimoro ni accrual accounting. Tiende ni king'iewo mtoka to ngima mtoka e sirkal en higni 5 kata 6 kapok ouse kata ka nengone pok odok piny. Bende di rekode bende di ndike report mar sirkal ni mtoka ni en kama, to pesa manong'iewe ni koni. Chien ka en king'iewo mtoka, king'iewo chak, king'iewo sukari, chalre. Mane kamwae mondo mi wabed gi report makare. Ma ok ni kiny kipenjo kata mana county ni to gop jo ohala un go adi. Iga ni gigolo list kama, iga manyien gigolo list machielo, nikech ok oket chenro makare mindiko go report kaka sirkal mar Kenya tiyo kako onego otimre. Kidhi e kembe mag ji giwegi, Yes. ka ng'iewo mtoka kata ng'iewo mtoka higni 5, to kineno reporter miluongo ni balance sheet tineno mtoka no. Sirkal mar Kenya kidhi ng'iewo balance sheet ne ok ibi neno kata mtoka kata utegi, nikech gitiyo gi miluongo ni cash basis. Kaka idhi gi pesa ne kaka odhi, no donjo pesa di kama, owuok adi iloro idhi higa machielo. Mane makoro wae. Ma ka in gi gopa to igo luoro kaka sirkal, gopa no ndike report. Makoro onge gimoro ma inyalo dhi kaka jatelo tiko ni ng'ane ok adwar gol nyinge ka. Koro onge minyalo gol. Maka koro ng'ato somo report iga ni onyango ne un gi gope. Onge ng'ama inyalo golo, onge ng'ama bende inyalo so. Onge ng'ama inyalo so. Koro dino fuok misoyo go nyinge. To system masani tiwila wila ng'ane tiketo ng'ane, nikech en en list milos. FCPA,